kiki okura ki support giro. All right. Odoyo ineno ka nitiere gimoro ma itemo dhirka ma samoro nyalo injo piny koso ma yo manyalo rieyo piny Kenya. To koro ere lethal force miwacho ka. To democracy to force mantie en numbers. Numbers gi wineno kata ka piny luo kucho ka piny tek tiko ni chaka party ni mondo wane numbers gi. Ubende kelura kila numbers umundo ji ogwere e bunge. Iseko ni kech to tek nyaka Central, nyaka Rift Valley, nyaka mora. Gimbe gin wajumbe gineno ka gino rach. Ji odhi orome parliament gi kale kata gi goye piny. Ko kale to beber. To bende sa mutamuru ni ki kal finance bill ni. Nyiswa uru ni goluru magi ma to kuse golo pod udhi choko pesa maromo kama moromo timo government agenda 1 2 3. Mane gima wadwa winjo ngama wacho ni gini rach to nyiso maber. Wadwa wacho ngama ni gini otimo sum to miyo ma ok otimo sum. To un tichu mana pengo ni rach. To agenda maber, idea maber to utamuru chiwo. Done gichiwa idea e manifesto margi. Don ngoma mono sirkal kwa yanga ni ma. To giwe kare ginene UDA boso manifesto gino to ka gidwa wuoyo gi dhogi to dhogi ne ma giwach mondo jopiny bo winji ni to ma ok gidwar ni mondo medo shuru ger go udi ni mondo jit maonge udo yududi ni ere gima ber madang tim. An gi penjo ma ok gidwar ni mondo med mafuta matin ni ere gima gidwar ni mondo tim nikech mafuta makata gi kasore ni malo ni kama kungo nge mafuta 250 shillings per liter en sirikando uru kapok orumo. Mano kuro tinde wigi owilgo. Kendo kakidok chien to gikoni Ruto ne vice president chien kuno DP to uru to ok giwach ni ne president kuno nikech uru tinde margi ber negi. Ndalo moro uru ne rach ka chieth tindo ber negi. Ndalo moro Ruto ni ne ber negi manegi wera tindo rach. Gino ketwa ni kababo dhi koni to kone maber kocha rach. Kochako sudore odhi koni kone maber kocha rach. Ene mo decide no ganda na ni gik mabeyo gi gik maricho. Okaw buongo wawe dala mare matinde watiyogo ji milion 6. Mano to wach mane? An gi penjo mogik ka watieko. Penjo mogik kabisa.